Dakika ena 16 tok saa 1 mar okinyi nyaka Ramogi jong machiegni e twak marwa mokwongo okinyi makawuono kama odwa twak otudore kod chal mar Kenya. Mago weche mopogore opogore matimore pachoka, mago matimore paw siasa kaachiel kod mago matimore e wechego mag uchumi kata mag temo gero uchumi ma pachokae. Mago duto wabro bedo kwa twake achiel kachiel okinyi makawuono mar mondo mi wamenya nene to nyaka sani piny Kenya ochomo kanye. Wadhi kamarach kose jopiny onego meda tuwe okanda kaka pile wacho ni mbele pod pek to tuwe okanda kalore ni ponono fungruok bro bedo kabiro to bro biro bange. Mane momiyo okinyi makawuono antiere kae kod welo ma wabro bedo ka watwak godo achiel kachiel e studio marwa e county ma Nairobi ka. Kata kamano wendwa mokwongo ema osechopo e studio kae. Antiere kae kod Rachael Omollo. Rachael Omollo en janon weche mag siasa mano to kendo otenore duon burano mano mar ODM. Machiegni ahinya Rachael Omollo, ichiw nade okinyi makawuono? Erokamano Joyce, achieo maber kenda moso nyikwa Ramogi duto kuonde magintieno yaure uru ruoth opaki. Erokamano. Machiegni ahinya twak mar okinyi makawuono. Nyaka Ramogi jong wendwa mar ariyo abro bedo kod Joseph Owino. Joseph Owino en jalony e weche mag telo. Kata kamano poko chopo e studio kae obro bedo koriwore kodwa mana thuolo matin kende kinde mwadhi mbele kod twak marwa okinyi makawuono. In bende kamora mora mineno wa nyaka Ramogi jong inyalo tudri kodwa kichwalonwa paro penjo mora mora kokalo e namba mar ote machuok 236000 kaka pile mbui marwa mar Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. An bende nyalo tudri koda kokale Facebook page mara ibiro yuda Joyce Odur, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOdur_. Kochako twak marwa ayanga okinyi makawuono dago mar mondo mi wachakane kod kaka riwruok makedo ne ratiro mag jotije pachoka mano kotu. Nyaka sani koro gidwaro mar mondo mi sirikal omak jotelo ma jo mibadhi pachoka ka giwacho ni mibadhi ema mono uchumi ma pachokae mar mondo mi kik dongre e yo makare. Kotu bende koro dwaro ni sirikal otemane mar mondo mi oduok piny nengo mar ngima. Magi duto timore e kinde ma okalo chien waneno ka jatend kotu mano Francis Atuoli ne oyiengore bath jatend piny Kenya. Kata kamano sani koro wuok oko kokwedo weche mag medo jotije mag medo kwan usuru mijuogo jotije pachokae kaachiel kod nengo mangima mapodi pek. Penjo nyalo bedo ni koro Francis Atuoli oloko tanga. Kata kamano wawinja ne sigana mano losno odiochieng' manyoro kod Lydia Okeyo eka wadhi mbele kod twak marwa. E report mogol gi riwruok makedo ne ratiro mag jotije pachoka kotu, riwruogno yango yore mag konyo chiero uchumi ma pachoka. Report ma ibiro chwal ne jatend piny Kenya William Ruto ka gidwaro mondo mi maki jotelo ma jo mibadhi kaka yor kedo gi mibadhi masani otimo newa e pachoka. And we didn't want to do the way politicians do. Politicians are good at lamenting, pinpointing fingers without any projection. Today, if the Kwanzaa government arrested 2 senior corrupt Kenyans and put in jail, the economy will appreciate. It will create investor confidence in this country, and things will be different. Giywago suru mamalo masane ing'ado sach jotije. Gino magiwacho ni osebedo osigo e gok jotije ma pachoka. Rates go up, everything is going to go up, rents are going to go up, petroleum products are going to go up, basic needs and basic requirements, basic food will go up, and the general public will stand up against the government, and it will cause havoc, chaos in the country and confusion in the country. Those unemployed majority will go for the halves. Halves are less than 10%. And we will not have a country. When have-nots will face the haves, where will we go, Eric? This is a big problem. Kotu oseo yomyom mar siling ma pachoka ma osebedo badho e weche mag ohala ka bende gidwaro mondo mi piny owacho ochungu ka hola landa ka oya e pinje maoko. We are asking the governor of the Central Bank of Kenya together with the Honorable Minister in the Treasury, 2 of them, to put a stop on depreciation of a shilling. It doesn't reflect the actual economic activities on the ground. Gidwaro mondo mi piny owacho ti kanyakla gi bede migepe mamoko mar bero ngima jo Kenya ka bende giywago dar mar kembe kawuok e pachoka kaluwore gi medruok mar osuru. The few employers or
investors in our manufacturing area are already reallocating because of the problems we are having. Where are we going to employ our young men and women? E kinde mokalo, jagoro maduong' mar kotu Francis Atuoli osebedo katiyo machiegni gi piny owacho. Kata kamano, chalo kagima koro tanga oloko. Riwruogno bende koro riwo duonde gi oganda jo-Kenya mamoko e kwedo pek mar ngima ma koro bembo oganda jo-Kenya. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Rachael, nyalo bedo ni Francis Atuoli koro oloko tanga, pono koro seneno kaka jotije hinyore, tene ma ochung' ne jotije, koro wacho ni awe koro awuog oko akwer richo maneno, kosango matimore. Erokamano Joyce. Weche ma Kotu Secretary General owacho ogin weche manyien ahinya nikech wasebedo kata kwa wacho gi kae ni ngima sani bei ni malo ahinya kendo jo-Kenya hinyre. To seche ma jo-Kenya hinyre, kata kineno gazeti ma kawuono tindiko ni joma nyocha, for example, nyocha chamo million kata bich, sani ogidhi yudo pesa mabup kaka negi chamo odok piny, to mano kategori mar Atuoli gini. Omiyo en bende koro gini osechako hinye kaka dhano, emomiyo koro wuok oko ni omenda na kaka nyocha yudogi dwa dok piny ahinya nikech high taxation. Osuru ma seche ka seche ikelo ne jopiny kata imedo ne jopiny hinyo waduto. Ok hinya mana joma ni piny kende, to hinyo sana sana joma nyocha yudo omenda mang'eny. Gine ma koro osuru no hinye gi mogik. Emomiyo koro ng'ato kaka Francis Atuoli koro wuok oko nikech kata en mene koro gini ochopone. Nyocha kochopone jomoko to ber nikech negi support. Gineno ni aoyo pod wan oko, lakini sani kong'iyo salary slip mare koduogo to wacho ni oyo nyocha yudo milion 4 gi gimoro, sani odok piny nyaka milion 3. Okanyal dhi mbele ka wacho ni adwa support sirikal ni, to nyocha gige na madano timo makizungu wacho ni disposable income na odok piny matini ni kata ngima manyocho hero ni odwa dhi kama nyalo budget no odhi duoko piny nikech osuru mosika itimo nade isiko imedo ne ji ka ji, especially joma tiyo. Omiyo ng'ato kaka Francis Atuoli motelo ne jomondiki nonego bed ni osechako kwero sirikal chon. Kate talks manyocha wan go ka gin joma onego bed ni nyocha chiwo pachgi ka kwero ni osuru medo hinyo jopiny. Nikech seche mimedo osuru, disposable income dok piny, matine ni there is no circulation of money within the economy. Pesa mane Rachael nyalo dhi godo kata nyiewo otero godo Joyce magawa moro koro kanyal nikech pesa chodok piny ahinya. Matine ni sirikal ndiyo omedo suru to gi lwete machielo to hinyre nikech koro dhano ma wet tije ong'adre oko nikech osuru ni malo. Rachael cha pesa odok piny mado timo godo gimoro. Koro in actual sense the ripple effect of high taxation hinyo sirikal to hinyo jopiny bende. Ni osuru made gi collect no gine magi wacho report wacho ni odok piny nang'o nikech kembni ok nyal gik ma sirikal dwaro ne gitim. Dhano bende neno ni ang'o momiyo adhi tich kama e kende pesa matimo nade adhi yudo. Koro nitie joma voluntarily giwe tich nikech gineno ka pesa cha odok piny ahinya. Kanya kasani mana kaluwore kod riwruok ma bende ochung' ne kedo ne ratiro mag jotije pacho kae, giwacho ni kochakore dwe mar 10 mano higa mar 2022 nyaka mano dwe mar 11 higa mar 2023 nitiere tije 70,000 jogo manitiere formal jobs kata formal employment no wito tije gi kalore gi mana gino misewacho ni kembe koloro koro gidwa keto mwande pacho kae. Achiel kuom gigo ma bende kotu nyaka sani kata paro ma kotu dwa sumo ne sirikal e pacho kae en mar mondo mi ponono giduok geno ma joket mwandu nyalo bedo gode piny Kenya. Penjo ni ponono piny Kenya nyalo duoko geno mar joket mwandu mar mondo mi joket mwandu obio ket mwandu e pacho ka e yo machalo nade. Gino miluongo kanyo kod dongere ni restoring and sustaining investor confidence. Onego bende time e yo machalo nade mondo kik wane ka jo-Kenya moko bende lalo tijegi. Rachael. Mokwongo mondo investors kata joma dwa kelo mwandu gi e Kenya kae mondo bed gi that confidence na nyalo tiyo gi Kenya, waduoke corruption piny ahinya. Nikech yudo ni ng'ato dwaro kelo mwandu ne Kenya to mondo biya no chak process no kende in itself is more costly than even the investment itself. Yudo ni ng'ato wacho ni oyo adwaro timo hala gi Kenya to mondo
atudra gi jo sirikal manyalo miya license ka mondo atim go hala. Be imigo na mana mondo awuo gi dhano wadwa kende kapok ayudo gima dwaro. Already pesa mi ng'ato nyisi ni miya mondo ateri ir ng'ama kama is very high. Koro gimonego sirikal timo mokwongo kendo mana hinya kendo en gima isiki wacho ni let us deal with corruption. Gimoro ni kidwaro moso ng'ate chulo pesa. Kidwaro ni document ni odhi kama ichulo pesa. Ang'o mamono wa streamline the process for the investors. Mondo gibe ging'e ni adiera Kenya sani gin joma ok tolerate corruption. Omiyo konyisa ni the investment madhitimo is worth 300 billion to mane ma pesa madhitiyogo ok nadhitiyogi another extra 100 billion. And secondly, gimonego sirikal tim kendo eni sani kwang'iyo pesa marwa, shilling marwa, it's losing. Kipimo gi dola. To ken dola ken nyako menda mamoko mapinje kata mag Uganda gini. Gik kuonde moko nego kata wawuoye kingi economy marwa gi ma Uganda kata ma Tanzania. Tiyudo kamano bende sani walose every other day. To ng'eny gik ma kata investors dwaro timo. Itimo gi in other currencies. Itimo gi mainly in dollars. To koro ka dola ni ema is this costly. To yudo ka bech timo hala. Koro kendo Kenya ka bet mala hinya nikech one we trade in Kenya shillings. One ok trade in dollars in Kenya ka. Omiyo ka gimoro chopo kae in dollars. Mondi translate gimoro mane en mana $100. Koro sani bo bet around 16,500 or thereabout. And kaka projection dhiti wacho ni kodhi mbele ahinya to nyalo kata chopo ni $1 to Kenya shilling is 200 shillings. Koro miyo sirikal onego ne ni ere yore mwanyalo restore godo value mar Kenya shilling. Mondo kata joma dwa timo hala kodwa gin bende gibi ka ging'eyo ni oyo I'm not going to lose. Nikech adhi keto pesa na kama ok dhi duogo nango mokwongo corruption ni malo. Mar ariyo pesa value mar pesa ma pinyno bende dok piny ahinya. Tipani corruption bende nyalo tie kalore ni kotu nyaka sani koro ging'iso sirikal mar mondo mi kaber to gimake kata ng'ata achiel ma jamibadhi ponono nyalo bedo ranyisi ne joma moko ma gi jomibadhi e pacho kae. To wang'e ni nyaka sani mibadhi to timo newe pacho ka adiera to thothgi waneno ma kaluoro kata jotelo moko. Bende paro ni meko no inyalo tim adiera gi sirikal masani Rachael. Onge gima mono wa copy kata from kao kunde pinje mamoko kaka Korea. Mane ko yudi ni in involved in corruption ting'ado lweti. Kenya ka ng'oma mono wa kao niya kaka mana kaka ne Francis Atuli wacho. Jomo ayudo gi mibadhi gi. Ang'oma mono wa kao some very punitive measures on them. Ni in oyudi gi mibadhi kiwango machal kama. Ko yudi go from this range to this range. In mae e kaka wadhi deal kodi. To ng'ama nigi kama mae kaka wadhi deal kodi. Tiyudo niya Kenya kae eni kokin corrupt to bende ok nyal ng'eyi ng'enyne. Iyudo ka jo sirikal giyudre ni gine ma gimire tijegi gin giwegi nang'o mondo ka ng'ichope judiciary kacha to in gi joma Kenya wacho ni godfathers joma bo mi support mondo kata mibadhi momaki chotimne nadi odhi. In fact Kenya they sanitize mibadhi momiyo koro ng'eny jotendwa duto ibo yudo ni chilo mar mibadhi omieno gi chakre ng'ama duong' nyaka kata ng'ama tin manie sirikal. To ka sirikal especially jatend piny ok nyal wuok oko ang'eni mano to gima no campaign go kendo ne onge dhogi at all ni we are going to deal with corruption. But en gima sani hinyowa waduto kaka jo Kenya. Omiyo nego wuog motegno kendo gi make sure ni they support the judiciary on this process ma ng'ama mibadhi omako. Ok wane kaka itugo godo kaka itugo ni kaka keso sedhi mbele tiyudo yo midonjo ga sirikal asto in ibedo acquitted of the charges. Onego bed ni the due process is followed. Give a judiciary be as independent as it can be. Mondo gi deal gi issues ma corruption. Otherwise squad dhi mbele kaka wadhi ni kata tenders ma sirikal chiwo madongo. Iyudo kichiwe ng'eruok ni ma jaod mbunge moro kata jaod senator moro we wamiye ndara ni wene ma mondo losnwa gik makamago ema medo timang'o ema medo kelo mibadhi mang'eny e Kenya ka. To seche magitimo kamano biyudo niya the efficiency or the effectiveness of even the project that they were awarded to do
bet ni ok ber ahinya nikech onge kaka ibo nyiso ng'ama osiepni ni bwana ndaracha ok ni loso kaka onego timre nadi ok onego bedi to pesa mo los go ndaracha I bende you are a beneficiary. Koro miyo mibadhi kwa dwaro to wanyalo tieko in the sense ni wamiyo judiciary independence margi mondo gi deal gi joma oyud ka corrupt in the manner that they deserve. To penjo bende nyalo bedo ni bende judiciary ma pacho ka ibiro bedo independent adiera kalore ni waseneno ka jatend piny Kenya William Ruto no romo kod jotenda doho e pacho ka kachiel kod od bura bende wacho ni koro ponono nyalo bedo no mako gi mafwanda kata kamano twak makamano bende wabiro bedo kwa dhiye. Wach machielo ma bende court ne dwaro mar mondo mi sirikal ong'ien mar mondo mi gine kaka ginyalo lalore kod jokanyo mamoko mar mondo mi ponono ochieru chumi ma pacho kae bende ombeka ngima masani peka ne jo-Kenya. Pono gin sectors kaka mage minyalo luonge jokanyo tiketo gi piny tingiso gi ni kati penjoge ni koro watim nang'o mondo jo-Kenya kik med winjo pek mage yudo sani Rachael. Ing'eyo mondo sirikal oyud pesa sana gima timre ni omednwa osuru sana. To mondo sirikal oyud pesa nikech pesa ma sirikal yudo to giyudo through osuru. They should diversify, spread joma chulo osuru mondo bed mang'eny. Ok ni joma tis ma chulo osuru ka ema are being overburdened. To gidhi timo nang'o mondo gi make sure niya apart from ji 10 manyo chulo cha koro wamede ji 10 moko. We need to focus on manufacturing. We need to focus on agriculture. Kuonde mo wang'e niya bo miyo ji tije mang'eny moloyo mindike ofis sirikal. Omiyo sirikal onego neni ere yo monyalo improve godo yore mag yuto through agriculture. Ere kaka achiel kuom gima wasewacho about investors confidence. Ere kaka wanyalo kelo kembe makelo nwa manufacturing hubs here or plants here ma wanyalo yudo thuolo ma jowa bende yudo godo tich. Seche ma jowa yudo tich to matine niya wadhi choko osuru mang'eny kuom jomondik ka. To seche ma kambi gindi bende olos Kenya ka matine niya raw material ka bende wadhi yudo ka. Koro the multiplier effect mar tich achiel ng'eny manyalo konyo sirikal moloyo ka focus margi en mana overburdening joma already are burdened. Omiyo sirikal onego ne matut ni oyo ere yo mwanyalo chiwo godo tije mwanyalo chiro godo tije Kenya ka mopogre gi gik ma giwacho kata affordable housing because that is not sustainable. Let us call a spade. Onge kaka kisegero odni kendo ne giwacho maber ni ng'aw gero ot for example makayo ok dhi gero ot mani South B or something like that. Koro gin ka tije gi oserumo within a year or two, then what next? They become unemployed again. Koro onge kendo kaka sirikal konyre even kata ka giyudo tije go eko onge kaka sirikal dhi tax ng'amo dhi tingo kidi katere site. Matire ni yes job to gin godo but how is that also helping the government? Onge kaka ginyalo yudo godo osuru. Koro yore ma sirikal nyalo ng'iyo matut en mana ni how do we widen manufacturing sector in this country. Kendo ere kaka wanyalo bet jogo matimo more of export than more of import. Nikech ang'o seche man wan wabet mana ni wan joma ikelo negi akela to gi absorb emomiyo dola dhi malo. To seche ma dola dhi malo again wan kende motimre nade wahinyre nikech onge gigewa mikelo gi Kenya shilling. And most importantly king'iyo one factor of production gima watiyogo ahinya in fuel e Kenya ka as much as okdwa ni ji owuoye tadiera makende ni as long as the cost of fuel pump is as high kaka en sani no to gik moko duto dhi bana bet gima kodi dhi medo bet nikech mondo sabun sukari chande olosi idwaro fuel mondo generator run mondo iwuogi okaw sukari no mondo kele shelf pod transportation nitie kacha fuel matine ni sirikal onego neni cost of production as much as yes wadwaro ni agricultural sector dhi mbele wadwaro ni manufacturing sector dhi mbele to ere kaka wa lower the cost of production mondo jopiny oyud nengo e bei
maber. Aneno ka joneno magwa moko bende osechako chwalo ote mopogore opogore ahinya kotudore koda twaka ma bende watwake gi sani okinyi ma kawuono. Ote ma kamaga adwa nasomgi achiel kachiel. In bende nyaka Ramogi Ojwang' inyalo konya somogi e wang' jowi mari kanyo. Ote mokwongo en ote mar Alf Kosuda. Alf Kosuda wacho ni corruption ok nyala duok piny nikech jatelo kata jatelo ema korapta mokwongo. Erokamano ahinya kuom ote ma kamano. Ote machielo Wilberforce Otieno wacho kae ni awinjo chenro ka an e boma ka. Oyawre Joy. Mosna mai senior Rachael Omollo. Ong'isa kae ni penjna senior weche ariyo kende. Mokwongo openjo kae ni kotu osewuok ayanga kendo kwero sirikal e weche ngima matek. Gin kaka ODM oketo kanyo en bracket opposition. Gin kod mpango mane e wechegi. Mano penjo mokwongo ma Wilberforce openji kanyo Recho. Mar ariyo odhi mbele to penjo kama. Ere kaka mibadhi inyalo tieki ka joma nie leadership led by the president. Mano wacho kanyo ni Western Hotel issues ema mibadhi sipwap. What strategies ma opposition leadership ni godo? Mago penjo ma bende Wilberforce ong'isa na penja ne Recho ka Recho bro bedo ka duoko gi achiel kachiel. Ote mogik mar Catherine Marks. Catherine Marks penjo kanyo ni jotelo ok oluoro chik. Corruption ok nyal rumo e Kenya ka. Mago mana moko kuom ote ma joneno magwa chwalo no okinyi makawuono kokale Facebook kacha kama wantiere live okinyi makawuono. Nyakora Ramogi Ojwang' kal Recho poko duoko penjo makamago. Anyisi na bro bedo kod welo ariyo e studio ka okinyi makawuono. Wendo mar ariyo Joseph Owino jalony e weche mag telo se donje studio ka achiel kachiel. Oyawre Joseph okinyi makawuono ichio nade? Achie maber Joyce ndagwero kamano. Kumrwakera Ramogi kawuono. Aya pok yudo kwa dhi mbele ahinya gi twak marwa kata kamano twak mokwongo ma bende ni wachako godo ma bende dago mar mondo mi awinje pachi ka Recho pok duoko kata moko kuom penjo ma bende openje kanyo kod joneno. Riwruok mar kotu nyaka sani koro wuok oko ka kwero sirikal kotudore kod medo usuru ahinya mijuogo jotije e pacho kae kachiel kod mbeko ngima masani podi peka ahinya kendo obembo jo Kenya. To ang'e ni kinde mokalo chien jagoro maduong' mar kotu Francis Atwoli nosebedo kotiyo machiegni kod piny owacho. Sani koro wuok oko kokwero piny owacho ponono gigo manyalo luongo kanyo ni richo. Nyalo bedo ni koro owuok oko mar mondo mi okedne ratiro jo piny kendo koro loko tanga ok odwa yiengore korka sirikal. Kosinene na? Mokwongo Joyce riwruok mar kotu motiyo ne jopiny jotije piny nigi thuolo mar konyo tetene jotije mag piny. Mano kuom bedo ni gitiyo gi sirikal ok owacho ni ogiweyo mandate margi gi dho ngere mandate margi mar konyo jopiny e weche mag ng'iyo ratich jopiny kata konyo sirikal e weche mag policies kaka sirikal nyalo konyo bero ngima jopiny. Mano en tich mar kotu kendo ka jatelo ma kotu Atwoli wuok oko otimo matije maber kotimo. Mano mokwongo. Mar ariyo owacho ni taxation kotu wacho ni taxation ni malo. En adier ni taxation e piny masani odhi malo nikech gik adek. Mokwongo ng'iyo ni wach mar affordable housing ma winjo ka ji wuoye. Mar ariyo owacho wach mar NSSF. Mar adek wacho wach mar the new social health insurance fund. King'iyo kata wuok moko ariyo mokwongo wach mar NSSF momiyo taxation odhi malo. Iyudo ni ka ji owe tije kata oweyo timo biashara magi ma ji donjo kong'iyo kuom kima masani joma ochopo higni 60 gi wiye iyudo ka sirikal oketo ne gimoro ni cash transfer inua jamii ma jodongo ka gweng' chande. Pesa no igolo exchequer ma en osuru mogolo kuom to ogolo kuom. Nyiso ni jogi nokoikore chon mar lokang'o mar dhi thuolo mar retirement. En chik kendo jukumu mar jo Kenya moro amora mondo ging'e ni chieng' ma poth gitieko tich to ngimagi bed maber. Ok en jukumu mar sirikal. We prepare ourselves ni kwa retire obed nade kamano. Koro mondo wachor pesa mar NSSF mondo mi obed gimo ma kata kiritaya godo en pesa ma ber nyaka ne gino dhi. To koro penjo bro bedo ni ang'e ni jogo moseretire kinde mang'eny gisebedo ka giywak ni yudo NSSF no bende ok yot. Ponono bende ibiro bed kiketo chenro makare ma ng'ato koseretire to ok ni obandho pesa. Ochalo ng'ama bandho gowi to mano pesa ne. Mano momiyo wacho ni king'iyo the structure gi policies mosebedo reformed e NSSF ibodo ka olok kaka NSSF tiyo kendo
chon kabisa nido ni kata NSF ne timo kata investment kendgi owuon to tinde iyudo ka oket ni pesa no oket ng'ama ni custody bank moro nono to kendo kichako ni NSF kendo ochako oket ng'ato ni fund manager ng'ama timo investment mar pesa no kendo koro ka magi professionals moket mondo mi okony kaka en pesa neno ni nyadongore moloyo kaka entie sani no. Mar ariyo kwa dhi e wach mar NHIF momiyo osuru dhi malo wayudo ni kinde mokalo ji ok yudga thieth malong'o koyudre gi migao mar NHIF mokwongo nikech en mokwongo wacho ni cost mar thieth nodhi malo to king'iyo gi dho joma timo gimiluongo ni actuary wacho ni at least cost mar thieth e Kenya mangima increase ga gi 3% annually. Koro ere kaka wadwa duogo cost no piny or wadwa maintain joma nitie joganda ma ok nyal yudo thieth mar sirikal kata gi mar kambi momigi nyalo yudo thieth e yo mayot jojua kali gi jomoko ndiki. Koro ne chuno nyaka mi walos ang'owa nyaka lok NHIF kaka notiyo chon ma wacho ne jo Kenya mondo mi oriti ong'e to gimo fund moket manyien ere kaka odhi tiyo kapok ogo koko mondo mi gigo bed sustained ok nyaka wagol pesa nyaka bod kuom tax. To koro tax migologi nyaka hinya jogo miyudo omenda dwe ka dwe koso onego bed ni time yo machalo nade nikech adiera kwa ng'iyo jogo ma ondiki e tich machamo sara dwe ka dwe ema usuru gi bemba hinya moloyo kata jo biashara mamoko kuom gi yudo kata milionde to gin koro ponono sirikal onge lai makare manyalo juogo gi god. Awacho ni mondo mi kwenye wacho no Joyce en adier wacho ni joma tiyo ama pesa gi ong'ad mang'eny to kwa ng'iyo maber ahinya en jukumu awacho ni en jukumu mar ng'ato nikech ni ngimani e mwanduni ne jomoko ndiki en jukumu margi mar ng'iyo ni NHIF no be nyadonje mondo gimbe gikete pesa gi matis mondo mi omigi ang'owa mondo mi omigi yo mar thieth en jukumu mar ng'ato ka ng'ato moloyo mokwongo bedo jukumu mar sirikal. To mar ariyo kwa ng'iyo jotich mar sirikal ndalo mane jatend piny campaign nowacho ni odwa make sure ni mondo walos kaka health tiyo to gigi kitimo gi sirikal yudo pesa yore adek kwa kwan mokwongo yoma tax nyako tax koko tax nyako dhi okwa gowi koko kwa gowi to nyayudo kony from donors to mondo mi fulfill mandates mage mar sirikal chuna nyaka sirikal yud pesa no kuomwa joma tiyo mane the structure moseloso mantiere makoro joma tiyo dhi meda hinyore in the moment when jogo hinyore then we'll lose the big picture in essence we'll lose the big picture ni ere benefits ma gini konyogo in the long term mane mwanya ko ng'iyo nikech sama okwa chulo pesa moromo kaka jonjo matiyo ka babo atuo kata ka jonyuol atuo kata wede moko tuo mandala mokti ma jodongo wan motiyo ni wan mapuro godok back to ng'eni jogo thiedho nang'o and asa kama ni cost mar thieth dhi malo higa ka higa koro ere kaka da support joma okti ma wan go mabegin wedewa mondo mi konyruok koro mano momiyo nyawacho ni jopiny on increase mar tax on NSSF mar social insurance fund gi mar affordable housing en gima konyo jopiny mang'eny moloyo kaka wanene ni en mzigo kuomwa to kopo ni chandruok oyudowa to wabedo gi mzigo mang'eny moloyo kata pesa mwachulo koro mane onyawacho on that end. Mondo mi chakado question mar mondo mi wacho ni was stabilize the economy nanjo ke wacho machakwan kalure ni nitiere paro mopogore opogore ang'wen mar riwruok mar kotu nosumo ne sirikal mar mondo mi sirikal otigodo mar mondo mi uchumi mapacho kae olokre kata odhi maber mokwongo en keto geno mar mondo mi ket mwandu obed kod geno ni kagi keto mwandu e pacho kae to bro dhi e yo makare machielo en tieko weche mag mibadhi magiwacho notimo newa inyanya to sirikal e pacho kae nyayo weche mag timo nonro kaachiel kod lalruok kod jokanyo kata stakeholders e sectors mopogore opogore. Mokwongo e piny mangima economy e piny mangima rach. Kwa ng'iyo pinje mogerore kaka piny mar Amerika wayudo ni piny mar Amerika motiyo gi dola Amerika tiyo gi dola in mostly trade in the past in the past few years about higni adek also increase interest rate margi malo on saving nyadi paga chiel
manyiso ni koro joma ne timo keno e pinje mawango kaka frontier markets kaka emerging markets kaka Kenya owuon iyudo ka joma nokano pesa ka ndalo ma piny mana America interest piny chande koro dok timo investment kocha mondo mi dogi ang'o giyud short term interest rate on bonds ma piny ma federal government bank ma America gichiwo. Mano miyo ni nyiso ni ka pesa ma dola wuok e Kenya kuonde Kenya kaka nyaka pesa wanda tim nade inyire. Namba 2 kapok wabedo ka jopiny pok oblem sirikal weg kembe gi weg jotije matimo sirikal kana chako tich ne wacho ni wangi pilas 6 sani moko ne gina 13 apandal mana watimo manifesto launch nantie kaka kodi ido ka sani watimo wa focus gi moko 6 tabu ka 4 mokwongo mabo me manyam konyo mondo originate economy wangene economy that you know mokwongo wangene kingyo statistics ma jo Kenya Bureau of Statistics wacho ni jomok timo ndiko ofise kaka wan kama ng'eny molo jomo ndiki jogo nitie sector biluongo ni MSC media micro small and medium enterprises sector gine joma ng'eny moloyo to gine joma be wacho ni gine joma loso kata milionde kumola magitimo mondo mi wayud mokwongo wacho ni mondo mi jogo yudo kony mokwongo ido ka sirikal osekedo mokwongo keto gimbe sani wangi agents mag KRA mawuotho e duka ndo penj ndo ere kaka nikech ni wacho ni wangi structure mar yudo tax kuomgi koro was streamline that wagi kisengo the tax to ibonge nade ka ng'ato riambo kata wacha diera nikech ok kwa nyisi ni miwa original statement mar Safaricom en gima wanyalo sirikal nyalo authenticate kwa nyisi ni miwa cash book mari kecho Kenya timo wala maduong' kata maloso under 500 million dino kana pesa abotanda nyaki bede gi system mag pesa ne kanie obed either mobile banking obed bank to Kenya kedo pesa in cash all through koko mar ariyo ibo kedo in terms of stock so we just need to monitor gintionade some ya walo bedo linked into this platform from KRA mo bedo link kendo gi bank mare sirikal bro do thulo mar ng'eyo ni to kowacho ni igo wala kama to okondiki pesa ma medo wayudo bodo walo kuom jogo mar ariyo sirikal osekawo tuwa maduong' mar make sure ni joma nitie migawo mar MSCs sani inigo njagi kido gi chalo ne ka wa support gi mar Hustler Fund for example mondo mi med jogi mijingo mondo mi wandi gi maber mano se dikare Kenya last year duma paga chiel nena kwa sirikal obedo piny mogolo report gi joma oseyudo pesa manyogo moko be mondo osemalo mar ariyo wang'eni cooperatives Joyce jopiny nyaka bed ni pesa create nade pesa bedo created through credit banks konyo create pesa through credit sama wakungo kaka jodala wa jopiny wamedo thuolo ngufu mar holo kendo kungo mane ka pesa piny grow mane ko create pesa matene ni koro gigo nyalo konyo e bero uchumi mapacho on long term ya kunyo on long term haya nitiere penjo moko mabende Wilberforce no penjo Rachael un kaka opposition utimo nang'o ageno ni ndiko penjo go piny mana mapiyo piyo Aweka poka duoko wach mar janeno wa penjo to aneno kosiepa ma Joseph kizungu wacho ni has evaded some very important aspect of gik monego wachi owacho ni achiel kum gimomiyo ngima ni malo NHIF mar ariyo gimomiyo nengo piny ni malo NSSF kineno kata the increment manye Kenya kwanza biro go from NHIF alone nyocha ji ne chulo 500 shillings ji duto gin gimede magiketo capping at 5,000 kalure gi kaka yuto mar ng'ato ka ng'ato to gimalite gini ni en gima osebedo implemented to pod yedhe to timre nadi onge to ji chudo every month matire ni sirikal does not want to be accountable ni yes wakawo pes jopiny to pes jopiny ni watiyo go nang'o mondo at least nengo piny modhi malo ni nengo thieth to mondo timre nadi odog piny nikech koro sirikal yudo yuto mang'eny moloyo tadiera makende gik moko ariyo gi to komedo nengo ngima kata disposable income mar ng'ato dok piny ahinya
there's something they call pay as you earn. When of the watch or Gimomio, they just decided to change. Ni koro ngato kangato, they came up with a new schedule. Ni in between this and this, as opposed to Kimandu Osuru Manyoche Chulo, wadabole, wamede mangeny. Emomio, Jomoko Kakatuli Ginikoro Yuaksani. Kineno kata, because I think it's now at 2.7% of the gross pay, Marangato, NHIF, as opposed to 500. But though capped at 5,000. Kata kaman angeni podi timo public participation ibo chak ngade dwe maradek kapo nono ni public participation. Remember ni negitimo jomoko no dhie court kata gik moko kaka affordable housing gini with no structure ne already gise effect keno ne warning to dane modhie court kwa wacho ni oyo gik mutimo gi hinyowa. Omiyo agombo ni kaka ngama tiyo gi sirikal machiegni ahinya Joseph mondo okel confidence ne jopiny ni yes gik mwatimogi to hinyo utadira maten kendo we about how money multiply, but how does money multiply when you overcharge people? Money multiply kanga ikero pesa ni e bank adhita kawe asa tiyogo anyio gimane Joseph nigo. That is how money multiplies, Or alternatively, when central bank again loans the banks, which is not a very good thing. Nikech sani kata Kenya montie sani liquidity issue nitiere banks te magi depend on central bank. Moko nego bedi ni bank achiel ema timre nade ema nyalo dhi kwayo menda e central bank. But kiyudo ni koro banks duto ringo kocha materially they are having liquidity issue. Why are they having liquidity issue? Pesa mane gimiyo giholo jopiny are not able to pay back. Ang'o momiyo jopiny ok nyal duoko loan mane omigi? Nikech ngima ni malo, to ngima mani malo ni omiyo jomoko wito tijegi, jomoko timre nadi ok yud mapato mane gin go manyalo miyo gi service loan margi. Omiyo agombo ni jopiny mondo ng'e ni nitiere gik ma sirikal pod nyalo timo manyalo miyo ngima odok piny, and we'll continue talking about it, especially subsidizing fuel. Kunyalo timo kamano to bokonyo jopiny. Wilberforce ne penjo gima wanyalo timo kaka jo opposition. Kineno kaka jo Azimio wuoyo, including myself. Ngima ni malo, to nitie certain measures, including subsidies mwase wuoye. Ingeni when you subsidize fertilizer, nikechangeni Joseph Boni sani we subsidize fertilizer, it was very cheap. Jowane oyudo chiemo mang'eny, bando mang'eny. Tabo nyise niya, jowane oyudo bando mang'eny. To bende wasenene ka bech mogo odok significantly down, minyalo kwan koso bando pod sani 2 packet of kgs are trading at 150. Ang'o momiyo ok wanyal yudo bando even at less than 100 shillings mondo ji duto yud chiemo? Nekech cost of producing kata ni miyo gi fertilizer ma chiemo dok piny, to cost of producing cham no entirety ema ging'iyo ni ta produce gi pesa marom nadi mondo watere e shelf gi pesa marom nadi after the value addition motimne. To seche ma jo baba gini kwero kata kaka nyi baba wuok, ang'eni maybe it's part of what we'll discuss. Kowuok oko makwero niya oyo jatend piny ok onego bed ni luongo judiciary mondo giwuo godo. Watemo kwero mibadhi, to seche mikwero mibadhi ni itimo marach kata nyathini minyuolo, seche ma in kode to nyathini osiko katimo gik moko mok ber, tiwacho iwuok oko ting'i ang'ani nyathini te mano kwalo gwend jirani, tiwuok oko ni oyo ok abi yie ni wuoyo marach ewi nyathina, to nyathi to ng'ene ne mokwelo. To nyathi nyisi ni babi winjo kaka ng'ano wuoyo koda tibi wuok oko tiwacho niya ok abi yie ni wach ni nyathino kwelo, kar wacho ni nyathi gimi kaono ka in godo to timang'o iduoki michwade. Seche ma kero buk wuoyo gi judiciary ok en wach marach nikech they are interdependent. Legislature kelo laws, ker mare and implementing, to jogi custodian of laws. Gineno niya laws mane jo parliament oloso ka be ker luwogi kako onego bedi. To kineno chik append chik 161 I think of the constitution, no 181 of the constitution, ma wuoyo about the judiciary, either 161 or 181, ma wuoyo about the judiciary, tiyudo ka giwacho talking about the independence of the judiciary. Omiyo kako nego gitima ok ging'amo nego wuog oko ka kwero gi ni in koro
It's Article 160 of the Constitution. In koro wogoko adwa ni ti kama. Pend chik onyiso gi kaka onego beni gitiyo kendo they should not be controlled by anyone. Omiyo adwa nyiso Wilberforce ni seche mokwero ni gima kama ok onego timre. Mane ma konyo kedo gi mibadhi gi keto sirikal tesre. Kedo gi mibadhi kowacho ni oyo we judiciary obed independent, we judiciary oti kaka onego ti, ok ni nyise sweet kaka nwaneno ka gidangle sweet ne judiciary ni koro sani wadhi medo another 25 judges koro tiju dhi bet mayot. Oyo 25 judges mimedogi first and foremost ng'ama dhi chulo. Aya aneno ka wachiegni dhi e yweyo moro matin. Nitiere wach midwa medo kapok waketo tenge twak makamano kapok wadhi e yweyo bende. Joyce ada duoko Rachael Rachael wacho kendo duoko jopiny kapiny wacho weche adek kende mapiyo piyo. Mokwongo wacho wach mar corruption ma en gima duong' kabisa e piny masani. En adier ni corruption nitie e migepe te. To ananya wacho ni corruption mondo mi fight corruption kaka jo Kenya en one man effort. Wachakore kiwan wuona mondo mi fight corruption. Kapok ochopo jotelo wan giwegi wan manyako wachako fight mar corruption kendo wuona. Sirikal boketo policies ma watiyo kaka corruption mondo wageng corruption to wachakre kiwan wuon. Mar ariyo e wach mar romo gi jotend piny ma jatend judiciary mano to kikimul kalore ni mane twak mar ariyo modwa yweyo wakaw yweyo mondi. Aya nyakwara Ramogi Ajwang' wakaw yweyo mokwongo mondi e twak marwa mokwongo e chenro mar Upinyo Kiny ma kawuono pod antiere kae koda Rachael Omollo kaachiel koda Joseph Owino. Watwak otudore kod weche mopogore opogore matimore pacho kwa modho pi matin waduogo kik idhi mabor. Kipenja gimoro amora. Arus mara moda timono ok abi timo ka. Ok bi timre. Bang' winjo makamari, miwacho mar Banaras, ng'eni koro sani Vikram Diwan rango mana wachno. Mana gima dichgo. Kuom daladi. Wachna. Aparo nitie kumoro masaneno tambani. Ang'o momiyo an awinjo ka gima ang'eyo tambani. Design nyaka gi rangi mare. Ka osiep motegno kod johot moherore ritore. Yako cha. Timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tonggi. Ipani akia gik mitimoga. Uro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene musajaka dala. Justice for Nyane ngima Nyarkochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruoth omiyo kana wene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwaye ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakocha irachna e joka. Koka ite to tegore mana ka ita puoyo maniego. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Ikrine sinema mapok ni neno. Kinyono kontanyono koni. Owinjore kendo disore. Ene ot achiel moting'o tuke mawuok Kaluo. Wan kod gigi duto. Mitanigo dhako. Mula mana matin. But mula matin no is violence. Sigana mamoro chunyi. Kama kawaida. Dongo chala chai manum. Sukara ore, ng'ich beno ng'ich. Mopong' kod nyiero. Habari. Siari nyathi ma wuoyi yudo die siari. Drama. Abo chuonjra kodi nyathini ang'ara chiko. Hera. Lokri. Yawa nyathi to nayudo yawa. Tugo ka tugo. En sigana marito mondo onyise. Winam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno. Kod saa 4 otieno. Mana e Ramogi TV. Nyakwarumogi Ajwang' gi nengo mar ngima mamedo hidho. Bende ing'eni pok mari nyalo kelo ni yuto mari.
talent ni no nyaka iswete. Ok ni en talent ni koro irie tiendi ni talent koro biro, no. Ng'ato ka ng'ato nitere gi pok mare mana Nyasaye omiye. Iyudo kata mana nyuola kwiri ni kik idhi nyis ji, to kok inyiso ji, ng'ama biro ng'eyi onge. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi. Mar mondo mi wamiyi jip makare kalure kod pok mabende intiere godo. Omiyo tudri kod an Sharon Ong'aw. Chieng' tich ang'wen chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi e TV mar Ramogi. Kwakelo ni chenro mano mar pok opogore. Ikrine piny mopong' gi mor, nyiero, gi gik mabeyo ma ok rum. Wagweli mondo ibi riwri kodwa e piny majaberni. Chenro ka chenro nigi puonj gi tugo e yo maber ahinya. Riwri kodwa ngeso ka ngeso, fweny gik mabeyo. Mino lep mara en, nengo nanga nenore ni ng'eny ngang. Bedo gi osiepe, gi nyalo mar loso gik moko. Nyithindo. Wazazi, ino ng'ani? Ng'ani tar maka jo Kenya to teng'e to yudo mogo. Ket alama e kalenda mari, nikech rogo mar nyithindo. Tieko juma mari gi mor kod ilo. Chakre saa 3 okinyi, mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyaka Ramogi Ajwang' erokamano kuom medo bedo kodwa okinyi ma kawuono e twak marwa mokwongo. Kama watwak tudore kod chal mar Kenya. Nyaka sani koro jotelo mopogore opogore osebedo ka wuok oko ka gikwedo romo ma jatend piny Kenya William Ruto yande romo godo kod telo mano mar doho e pacho kae kaachiel kod jotend od bura e pacho ka. Kamoko kuom giwacho ni mano ponono nyalo rocho chenro mar doho chung' kende maonge yiengore kumora mora. Kata kamano ka jatend piny Kenya William Ruto yande wuoyo ka intiere kaunti ma Nakuru nopuoyo okang' ma kamano kowacho ni otemo mar riwo bede duto mag sirikal mano bed mano mar executive, judiciary kaachiel kod legislature mar mondo mi oti e twech achiel. Kata kamano en tiyo e twech achiel kose en mako gi mafuanda. We awinjane kaka jatend piny Kenya William Ruto noloso monde. Hawa watu wote wakora na wezi na wafisadi ndio ilisababisha jana tukaketi chini na Chief Justice na viongozi spika wa bunge na tumekubaliana kukabiliana na wafisadi wote pamoja na wakora na matapeli na hawa maland grabbers. Na mkutano wa jana ni kwa sababu kama serikali, as the entire three arms of government, tumekubaliana ya kwamba ufisadi inarudisha nchi yetu nyuma. Wale viongozi wa mahakama, viongozi wa bunge, sisi viongozi wa serikali, sisi wote tumekubaliana tutaungana, tutashirikiana. Mchango itatoka kwa legislature, mchango itatoka kwa executive, mchango itatoka kwa judiciary, tuhakikishe ya kwamba tunakabiliana na ufisadi. Aya, mano kaka jatend piny Kenya William Ruto noloso ka intiere kaunti ma Nakuru mano juma mokalo. Kata kamano nyaka sani koro wacho ok juma mokalo mano e chaka juma ni. Kata kamano wacho kanyo ni pogruok e bede migepe mag sirikal nyalo pogo ganda jo Kenya. Ang'eni mane wach mabende idwa mulo Joseph. Bende nadiera ni ponono kaka noromo kod judiciary oromo nyaka kod jotend od bura. En temo mar mondo mi giti kanyakla. Ten tiyo kanyakla yo machalo nade. Wang'eni judiciary onego bed ni chung' kar kende, ma ok onego bed ni yiengore kumora mora. Legislature ma od bura bende onego bed ni kata ka ng'ado bura to ng'ado bura kalure kata kalo chike, onego bed ni kalo chike mago mabiro konyo jopiny, ok monego bed ni konyo sirikal kaka ponono jatend piny Kenya dwaro. Joyce, abro ko penjo question no in the question mi penja gano in a way mamuda make it very simple muradi acho machiel mokwongo romo gi jatelo mar Kenya Ker Ruto gi migepe ma adek mag sirikal en konyo jo Kenya en mondo mi make sure ni services mag dwaro kata delivery mag agency go betiyo kanyakla mondo mi wakony jo Kenya.
En adier ni judiciary bad do nigi independence mare from article 61 to 167 bodo kaka mondo wacho ni gingi thuolo mar tiyo kendgi kaka do kinyo parliament begin or bura benigi thuolo mar matiyo kaka or bura to romo gi kanyakla kik ji ne ni omako gi mafuanda ni kwacho ni omako gi chal gi mafuanda bobo konjo keny plan mar government ber ka tiyo as one approach. Ok nya bedo ni sirikal tiyo ni executive tiyo kende kocha to fight ere kaka eskada tiyo kocha mo fight corruption ka judiciary is not involved. Tere kwa fight corruption ka legislature is not involved. Mondo miwa loss. So nyako bedo nyaka omegi 30 days all bigepe gote. Mondo miwa policies ma will make sure ni angoma ni gik fighting corruption timana gitieko. To ng'ato nyalo bedo ni penjore ni ang'o momiyo romo ma kama waneno mana tok ka ji nosetero buche mopogore opogore e doho machungo chenro mag sirikal ema koro ponono sirikal obedo kod ich wang' to penjo ni ang'o momiyo doho koro chungo chenro magwa to gin doho tiyo mana tijgi kalore ni ka jakenya ochwalo bura e doho kacha to gin tiere kod ratiro mar winjo jakenya ma ok winjo gima sirikal dwaro bende. En adier mondo mi sirikal ti maber nyaka winj duond ja Kenya mondo mi services motimo go tete gin makonyo jo Kenya. Sama jo Kenya odhi e court moter wache e do ni for example wach mar affordable housing mano penjo gi wach mar social health insurance fund wache ni policies na wacho kaka ni policies ne onge in place kata mar affordable housing wacho ni onge policies in place. Mano ber bedo gi oversight and sirikal in as much ni ginya criticize it is objectively mondo jopiny otimo criticize the process mano konyo bende ni gap nitie karka to loso gaps go kata waketo policies go como lose the bigger picture policies mane onge lakini the benefits chalo nade ko mane kada neno those aspects in as much to bingeni ogai mar Azimio Raila Odinga bende ne seyo ni romo makamano ponono konego be notimore e kar jot mar jatend piny Kenya mano State House ni ponono onego be ni itere e neutral place to bende ok time mana kod jotenda dono aneno Martha Koome kantiere kacha kachiel kod jatenda od bura mano Moses Wetangula ponono onego be ni time e neutral place ma ponono jogo mantiere do kacha ok nyal fel bingeni kidhi od ng'ato to enemen gi sei kacha ponono ini onge duonde but kudhi koma neutral inyalo wacho ni kai to kama neutral wanyalo wuoyo ma wachope winjruok moro makare ma onge luoro moro amora. Aparo ni jatend piny William Ruto en president mar Kenya kama munya rume kodi pod en president mar Kenya kar bima judiciary kod bima Kenya pod en president mar Kenya od State House e kama president odak be kama otiye mani office ukikwanene in a way ni odhi intimidate jogo biro kacha by right ni gin jatend migepego and gibiro kacha by right ni gidha konyo jo Kenya wangi ni agenda mane guoge meeting no ni wacho ni oyie migi recho wacho ni ang'o omigi judges ang'o omigi pesa ang'o omigi kamano nyamburko boss ni biro nyiewne king'iyo kaka bad mdo mar Kenya tiyo sana mar do en adier ni ng'e mageche to keti ni judge ma idhi winjo kes Kisumu ndalo moko injo ka nyaka ginyewe kata mandege manya konyo mondo gidongo kecho dwaro mondo cases mante do watiek yango orum piyo mondo oyudo konyo jo Kenya ere kod konyo jogi mondo bed efficient ka sirikal wachino sawa ma ywak ma ungodo mumo wachi kata ni corruption ni Kenya kech cases ok dhi mbele koro mang'ama ne gode ema mari winjo mokwongo kar wami thuolo gi judges gi infrastructure magi pesa mondo timo cases go mondo watika wabed gi clean judiciary ere gi warach kanyo oken mako do mafuanda by default sirikal ber ka konyo do komies resources ma haki ya do mondo gibed godo awiwa winja ni Recho bende aneno ko buonjo bati kanyo akeno yiere kodi koso pogre paro kodi Recho. Ahero kaka Joseph explain ne jopiny mondo tem ka understand otemo mondo ket pache pach Ruto ni gima kama emomiyo Ruto ne nyalo bedo timo moko kik wawuond jopiny ahinya nikech bet ni judges kata they are understaffed judiciary is understaffed ok en wach manyien ne jo Kenya en wach mosebedo kanyo kendo ne en gima ber ni kane Ruto okawo telo president okawo telo
to donjo kochako nang'o gima nokwongo timo was to appoint the judges mondo cases ma backlog mane ng'eny go mondo ng'eny gi otimre nadi odok piny to dine bed ni president chief justice okowuoyo okapar ka dine romo ni obetie nang'o nikech mokwongo negi task the president ni iwacho ni mibadhi nitie ang'o ma moni luwo yore mitieko godo mibadhi kata king'eyo ni ng'ato timo marach nitiere yore monegi tim ang'o onegi lu nikech wang'eyo ni the information which you are privy to makata wan seche moko watimre nadi waonge go ang'o ma moni tero weche gi e JSC Judiciary Service Commission mondo olugi malong'o kiyudo ni an koome ane ma mibadhi omiena to koro iset a tribunal mondo timang'o mondo ong'i weche ma the allegations miwacho to dine bed ni gilinga linga kaka nyocha gilinga kiwacho ni oyo kama otimre to ling ineno kata ka jalup ker bende nyocha wuok kawacho ni adhi donjo ne judge motimre mano rule against my rule on my case to gigi ema nomiyo koro president ma judiciary wuok oko mondo wach ni oyo miwauru independence marwa wan ng'eyo tije mwadwa timo ka in gi gimoro marach mineno ni ng'ane otimo luwa the due process mondo ikel wachno mondo wabed piny wang'i the merit or the merit of the case omiyo ok wanyal wacho ni ker noluongo jogi e meeting nikech noneno ni mondo jogi obed effective e tijegi achiel ariyo adek must be done. This should have always been done. In fact, nene gibedo past the parliament ni in this new what is it called financial year 2023-2024 wadhi medo judges machal kama mano ken gima noneno kotimre during the budget process omiyo okunyal wuok oko to wacho ni sani ema nene ber mar medo judges ma waonge kata gi kaka wadhi timo nade which was not factored in omiyo okane ka adiera nitiere wach ma Joseph owacho ni ker ne nigi hero mar mondo o strengthen judiciary in how they work ni koro wadhi miyo gi nyamburko nikech judge moro nego bed gi case Kisumu to onge kaka onyadhi pile gidhi ganade Don't need judges Kisumu. Why not just employ enough judges mondo you deploy them to various parts of the country o miyokoro kikwabed niya judge moro nigi case Nairobi ka kendo kinyene muwuok just employ enough. Employing enough means what? You ensure you factored this in the budget. Nikech seche ma budget biro to all this migepe mag sirikal gitero margi ni gani wanyalo dwaro ni employ judges kata 100. Ang'o momiyo mano ne onge. Was it factored? Was it there? Is it part of the plan? Niya, gini endi e gik monego bed ni wa achieve this year. In this financial year, maya achiel kuomgi. Mano en ler mane onge. Omiyo onge ratiro kata diera e wach ma Joseph owacho. Mano e gima ng'eyo. Mana mapiyo piyo kapok wadhi e wach machielo. Thuolo be naneno ka dhi mapiyo. Kendo iwacho ni kaka owacho ni president nigi ratiro kata mar luongi in mondo idhi e od bura kama odware buro bedi mana diera to ok nyal bet niya kasewuocho ni ikosona e kiluonga koro ni biye oda kae asichako nyisa gik ming'e na gombo winjo isechwanya asikori duonga e odi asinyisa gik ming'e na gombo winjo ang'o mamono e bura mane ong'adni mondo nwa winji achiel ni kuom jo corrupt judges mane ker wacho en ng'ane gi ng'ane ang'o miyo wachno nokowuok oko mondo wabe wang'e kaka jo Kenya ni rais karatimo maber ni okoyie gi mibadhi manie judiciary omiyo pinpoint ni judge mang'ane kama oyud gi mibadhi makama kata nitie wach momiene ok dhi maber omiyo mano mar ariyo manyiso ni ne onge adiera e meeting mane gikelo to most importantly seche ma baba wacho ni iwacho dholuo moro ni omak gi mafuanda to ineno ka ker kodonjo gima nokwongo timo to weekend parliament weekend parliament nang'o nikech waduto wang'eyo ni joma noyier gi parties moko gi ne ng'eny molo joma noyiere Kenya Kwanza mane dira makende omiyo the opposition was even going to be stronger if that stood, which is it is up to now, ni koro wane jo opposition.
mano ne dhi bet stronger to timo nango o weekend and is the same thing makoro timo this other arm of government mondo oket geni en joma rubber stamp gima odwaro nekech sani kata kitero gimoro amora e bunge to o make sure ni gigo dhi kalo nekech ango nekech mobilize or the way people towards their side. Aneno ka wach moro ilo Joseph Owino kae. Chal ni en bende odwa duogi kaluwore kod gigo miwacho. Yes, mapiyo piyo, Joyce, mondo watiek wach bura mar doho ni. Wacho ni Rachael okono wacho ni mondo mi watiyo, ang'o wamiyo jogi gigi sani. Ang'o miyo bedo request. Mario, ang'o miyo nok wawinjo ni ere judge ma was corrupt among these things. Kata issue mane migawo mar doho tero ne jatend king. Wacho maber ni kanti ni pacho ni kanti wach moro kata jatend doho Martha Koome wacho ni kanti wach moro nitie chama meluwo. Chama nitie constitution. What maybe it's being taken up. To mondo was strengthen that channel mondo migigo to be effective. No bura ma resolution no wacho ni jogi tete dil bedo gi a combined policy framework mamiyo nade wabedo ga ngowa wa achieve the gik koko manantie gane reconciliation okochuno ni sama isego koko ji nyaka go koko ka ji winjore to chwanyo ke kelo winjruok koro akaw in positive ni at least gik mono chwanyruok obede no miyo wangowa why that approach nyaka bede makosa moro kwane na ngowa e kwane no pogruok mara dek mondo me adhi pio na kiyena dok chi matin nitie migepe mag Kenya mang'eny manya konyo jopiny en medo kada wach mar chumi chande wach ma very important mondo miyo konywa gero medo mwandu wa piny ma milambo kata Kenya mangima. Wangi migepe mang'eny anya kona kata bedek moko wangi kambi mondo kirdi Kenya Institute of Research Industrial Research Development Institute manya konyo jo Kenya e timo ngowa manufacturing part. Wangi Kenya Institute of Estate Kenya Estate Institute of Industrial Estate mamiu loans kiti mangowa kida chako any manufacturing kata production moro wangi research institutes makonyo obed on the agriculture side obed caldo obed sugar obed everywhere obed coffee kila kitu to mgipingo jo Kenya mago kuti kori kaka dwarore mokwongo maybe in case lack of information to challenge kaka sirikal ni mondo make sure ni mondo jopiny ong'e ni migepni exist gi tich magiwe ka jopiny yudo kuom gi ber ma jopiny yudo kuom gi mondo mi wang'e ni agriculture maro kodhi maber ang'o maber kwa tiyo godo extension officers mokele gweng kama county ere kaka bro tiyo agriculture mondo mi konyo Kenya ken competition wacho ni nyaka inueng migera ngowa itimo wala mondo nyiew mondo eko grow pesa. Man is true. To wang'io the economic system awango sani wacho ni pesa dok chien because of three things. We don't have availability of credit. We cannot have enough production. Don't we? Kaso be ka wangi the less disposable income, we cannot purchase enough. Okwanya yuto monyi makare. We get as a result mag inflations and those aspects, the macroeconomics of the micro now, under the macroeconomics, is global. To jo Kenya nyaka be very innovative. King you the migawo for example digital economy. How many jobs have they created so far and how much have they done? That data is there. Manyiso watiyo kama. Kendo kita kingiyo serikal tema tech. King you the diaspora remittance 2023 or why don't it has increased by 4%. Means any pesa medre ikelo mang'eny to mago be mejo was stabilize ngowa the shillings against the dollar. Aneno ka thuolo marwa dhi karumo. Wach man yes mati. Koro kwa jatend wacho ni wabomiyo wamanyo jomoko piny wa export labor is a global trend. Okay, ngima wendo en a global trend. Wach mar exporting labor no be madwa ni walose ka ogai mar Azimio mano Raila Odinga nyaka sani oseyo chenro mar jatend piny Kenya William Ruto mar siko dhi e pinje maoko ko wacho no manyo ne jo Kenya tije ka bendo wacho ni kar dhi e pinje maoko kimanyo ne jo Kenya tije mar mondo mi jo Kenya wuoge pachoka odhi otie pinje maoko ang'o mamone mar mondo mi kik olos thuolo mag tije e pachoka. Nitere report manolos no odiochieng' manyoro ko jafamo marwa Chris Owino we awinjane monde. Ogai mar ODM Raila Odinga otero siasa mag machungwa e kaunti ma Kilifi kama ne omako amen kod jatend piny William Ruto e wi chenro mare
mar manyo ne jo Kenya tije e pinje ma oko. Kata odoko ni Ruto osebedo ka sungo chenro makamano kaka yo mar duoko piny nok mar tije e kind rowere e pacho kae, Raila wacho ni ok en tich mar jatend piny mar miyo jo Kenya tije e pinje ma oko. Kazi ya nje, kila Mkenya ambaye ana uwezo anaweza kwenda kujitafutia, sio kazi ya serikali. Responsibility of the government is to create jobs within the country, not to look for jobs outside the country. Raila neno chenro makamano kod wang' mopogore ka opime kod chenro madhi loko jo Kenya wasumbni e pinje ma oko. Hii ni kusema unataka kutuma wa Kenya kwa utumwa. Kazi ya nje, kila Mkenya ambaye ana uwezo anaweza kwenda kujitafutia, sio kazi ya serikali. Responsibility of the government is to create jobs within the country, not to look for jobs outside the country. Siasa mag ywaruok e kind bede sirikal bende odhi nyime e kinde ma Raila oseyo piny owacho mar Kenya Kwanza kuom mako mafuanda tend od bura mamalo. Ne oseyo okang' mar spika mar od bura kaachiel gi Senate mar dhi e kar jot maduong' ma jatend piny e kinde ma jatend piny keto koko e paro mar chik ka owacho ni ma en ataro mar katiba. These days you've seen the Speaker of the Senate and the National Assembly going to the State House to stand there witnessing the President signing the bill. This is because the legislature has been captive, have been captured by the executive. Jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna bende otiyo kod thuolo makamano mar chayo piny owacho kuom duoko piny omenda mane onego chwal ne duond bura mar ODM. Kwa sababu yeye anataka kuvilemaza vyama vya kisiasa na taasisi zote za kidemokrasia, alipeleka mswada bungeni wakanyoa shilingi milioni 800 kutoka kwa ile bilioni 1.4. Zikasalia shilingi milioni 600 peke yake, eti zigawanye kwa vyama 48 ambavyo vilikuwa kupata fedha hizo. Sifuna lieko ni ma en chenro mar sirikal mar mbeko duond bura mar ODM e chenro mare mar keto piny owacho e koke. Chris Owino, Ramogi TV. Wach maduong' madwani walose kanyo en chenro mar jatend piny dhi e pinje maoko koloso kowacho ni asemanyo thuolo mag tije ne jo Kenya e pinje maoko. Koro jo Kenya wuoge pacho ka odhi oti e pinje maoko. Gino mi wacho ka ni exporting labor. Onego be ni export labor kosimanyo thuolo mag tije ne rowere pacho ka e Joseph. Joyce, gima jatend piny timo migosi William Ruto en gima konyo jo Kenya mang'eny kaka bo expound. Mokwongo asayo migosi Raila Odinga kuom neno ni watero jo piny bedo msumbni. An sama dhiga Kisumu aneno ka nitie molasses plant mar migosi Raila Odinga do chake gi maren mokwongo me jo Kenya tich kanyo mokwongo. Mondo jo Kenya tiyo kanyo di mondo miyo kada lead by example. Namba 2, awacho ni samo manyo tije oko ne jo Kenya mondo wakony jo Kenya. En gima timore pinje mamoko mok ma Kenya ka. Thuolo momiwa mondo wate jomoko ok en mar Kenya kende. And within the East, pinje kaka European Union, omiyo the Eastern Africa countries ok en mar Kenya kende as a country. Koro en by quarter. To gino konyowa on issues mar ang'o mar kaka wanya duogo dola piny in the immediate term. Mar 2 kendo awacho ni nawacho ni waseng'eyo ni the dollar remittance mar joma ne okosebedo increase by 4%. Mano nyiso ni watemo kecho manyo at yore temo nyaduogo dola mondo bi piny mang'eny. Koro gima temporary efforts jok dhi kanyo biro kanyo forever. To mondo miyo migi thuolo mar tiyo gi environment maber e pinje moko go nyaka sirikal donjre. Moko bedo gi jomoko dhi kamoro jomoko tho kamoro. En policy ma obedo done by Ministry of Labor, State Department of Labor, Ministry of Foreign Affairs and Diaspora. It's a well structured policy. Chiemo achiel ukabe ng'i anena mondo ng'i kaka mondo you understand the framework. Ni jogo dhi tiyo kaka wasubni to they are going there as professionals to support building of those countries. Kenya kaka sirikal tije maduong' kabisa en keto lai maber
mondo mi tijo bed created. Government don't create jobs, government give environment to condition mondo mi tijo bedi. To nego beni gi create conducive environment yo machalo nade mondo ponono nikech adira wayudo ka nitiere kata lakteche ma otiegore yo makare to gionge Kenya ka giringo gidhi e pinje maoko kalure ni ponono lwasi makono ber chudo bende ber dak mano time pacho kae mondo wan bende Kenya ka kik bed ni joma beyo emo export e pinje maoko. Daktari ok nyal thiedhe kor yamo. Nyaka bed gi hospital, nyaka bed gi yath, gi tools makonyo tiyo. Yudhore ni development mar migepe kaka mag osiptande ang'wen nosore ga chien moloyo. To higa ka higa nyithindo to somo kendo yudo tiegruok e migepe mopogore opogore. To kuonde ma ginya tiye ok bed expanded. En jukumu mar joma weg kembe kata sirkal. For example, on issue mag social services bed jopuonj bed ang'o mondo expand ang'o capacity on infrastructure development mondo wayud jogi dhi tip ma jogi nya tiye. Mano pok otimore, mano yachini pok otimore. To king'iyo on the past 1 year, inya kwana ni osiptende di ma sirkande osegero. King'iyo counties gero osiptende. Number 2, most of these functions be ma government timo, bed health, most education anogi, whatever in a county. Omengo penje moko wendo counties magwagi to timang'o ngepe mo timo mok ni sirkal maduong'. To counties me kaka mawanti bo wapenjo governors ni to a mandates ma ungodo kata the function bedo devolved mono tere counties ang'o ma gisi achieve moloyo ng'eng'ene sirkal maduong' timo agriculture sewa nodong' timo kama Rachael korka kori weche mag exporting labor ma jatend piny kinde ka kinde osewuotho e pinje mang'eny ahinya nyaka nocham muma kaka jatend piny Kenya mar 5 kinde mang'eny kodhi koduogo to wacho naseloso ne jo Kenya thuolo mag tije koro en jukumu ma jo Kenya mar wuok e pacho kae dhi e pinje maoko kata kamano Raila ma en jatend Azimio ma bende en ja ODM kaka in kwedo wach makamano. Ing'eni en wach malit ka a young person kaka Joseph wacho ni the government export labor mondo giger pinje moko. Ang'o mabodong' ne Kenya ka jowa made oger piny emwasiko kwatero loka kocha mondo ger pinje moko and you're calling them professional. The first ever agreement mana neno mane Kenya kwanza otemo timo ahinya nyocha negi export labor to Middle East. Saudi Arabia. Yes, Saudi Arabia in particular. To wang'e duto gisigana mosebedo kiwacho nwa gik matimre gi nyithindwa modhi kuro ni dhi tiyo. Omiyo adwa support gima mwaluoro migosi Raila Amolo Odinga wacho ni nyithindwa itero kucho mondo lokre misumbni. Nikech mane picha mwaneno kendo waneno kata ka jo sirikal wuok madhi go mbaka gi joka ka nyiso gi nyoyo ka kutiyo gi jowa ok en tich maber. Omiyo baba has all the right to defend and say ni yo ma sirikal timo godo ni ok en yo maber. Nikech seche mikao jogi motegno duto itero oko kata mana kidhi e lweny ok inyal kao jogi motegno te ni tere lweny no. Nikech jogo duto nyalo tho. It is the same thing. Ok unyal kao jowa motegno duto youthful people ni utero mondo dhi okony pinje maoko mondo gigere to Kenya to dong' kamano. But ang'o momiyo sirikal timo kamano? Emonego wawuoye. Ang'o momiyo sirikal timo ni mondo jowa matindo wuoka in the name of we are creating jobs loka. Sirikal kakisewache maber Joseph is to create an enabling environment for any business to thrive. Ibono ni nyaka nyoke kwanza donji how many investors have folded their businesses kendo gidhi e neighboring country miwinjo kata ka moluore rais ma Tanzania Suluhu wacho gi dhoge ni kwa jirani hapa kumewaka moto omiyo joka wuok kucho kabiro koni nikech kucho ok dagre seche ma koni ok dagre mar Unilever oloro chande oloro their processing plant seche ma Eveready oloro chande even though moko noloro kata kapok udonjo to seche ma giloro no ang'o matimre gi joma ne tiyo kanyo mage joma you are purportedly saying ni u export to nyocha gikonyo Kenya kaendi. Omiyo gima sirikal onego ne kendo pod wabonuoyo ni onego u create enabling environment for investors to come. I'm glad ni kotu nyowuoye en gima wasebedo ko wacho niya build or restore investors confidence. Mondo gimi dwaro niya odhi otim kucho cha
obijogo nyalo biro kae magi put a plant here mondo jogo timre nadi oti kate Kenya kae. We can be a hub of so many things and we are known for that as Kenyans. Omiyo ken gima ber ni wawuok wawacho kaka rowere niya wan gi mor niya rowere wetewa sani odhi tiyo Dubai ni ng'at mane nigi degree osomo maber iwachone ni kokinyal tiyo mjengo to kara in idhi bed watchman Saudi Arabia. En wich kuot mago gik moko onego wabede. Kendo Joseph watch more about the health sector. We know health is devolved. To waseneno kamano e sector ma yuak osebet ahinya kata chudo kosebet maber kata environment magitie be kosebedo maber, whether it was in the former regime or even in this one, and little efforts timre mondo jogoti obed kuone maber. Waseneno kata Mama Lucy Hospital kaka ji yuak nyocha waneno ka nyathi moro tho mane musmwalo bete wiye mana Kenyatta Hospital butwa ka nigo. Ang'o momiyo magi timre nikech seche ma in gi jomindiko to jomindiko gi okitreat gi kata maber, they feel ni they are doing you a favor mondo gibed kate kamindiko gi. Omiyo waneno ka Kenya osiko ni we are exporting professionals, especially nurses, to London or UK or Europe and such like things. To one Kenya kai, we don't even have enough nurses. Angoma mono wa ensure ni the health sector ni we have enough nurses, for example, enough doctors. Kapokwaterogie pinje maoko in the name of we are creating jobs. Adwana soba ne moko kuom ote ma joneno magwa chwalonwa okinyi makawuono kaita winje pacho mogik ka waloro twak marwa okinyi makawuono thuolo marwe morumo. Ruth Nyathi Ochieng wacho ni atuoli ni wang'eyo kite wuoyone bende ok wendo kuomwa. Kotu protect tijegi wach jopiny ne gisebolo piny. Sirikal nosesoyogi e mfuko to koro chal ni mit bilie mane sirikal miyogi odok piny koro nyaka giwuo. Odhi mbele kowacho kanyo ni ng'amo yieng' ok go koko, ng'amo denyo ema goyo koko. An kaka mwananchi wa kawaida amor nikech pek mar ngima affect ji duto nyaka friends of the government. Oketo kanyo in quotes. Mbele pod pek siri en mana rido kanda mondo kik gini bembwa. After all, life must continue. Awinjo twak ka anu moja. Erokamana ahinya. Vicky Victor bende wacho ni gimang'eyo ni Kenya corruption ok nyal rumo kapod Ruto nie telo. Ka koro president ochayo nyaka court orders, mano wan Kenya kose Uganda. Aya ka bende wacho ka ni Vicky Victor ka wuok Ndhiwa aneno piny maler. Bernard Okeyo bende wacho ni an Bernard Okeyo Samaki ka an nyora kadem. Ong'isa ka ni gima penjo ni en ne ka usuru ema uyuago. Bende un gi geno ni osara inyalo medi ne jotich. Mano penjo mopenjo mano luwore kod kambi ma ng'ato tiyo tinga. Bende wacho ni mibadhi ok nyal rumo e piny Kenya ka. Our leaders are the most people with mibadhi e Kenya ka. Wilberforce Otieno bende wacho ka ni Joseph Wuondo jopiny katiba omiyowa separation of powers. Executive luongo judiciary for dialogue kata luongo judiciary for dialogue is corruption and blackmail. Otemo gika Kevin Odhiambo wacho ni Ruto, Wetangula, JB Muturi magi jo UDA te. Martha Koome emano puodho Ruto kaka president. En adier makende ni romono jogo ne discuss kaka gidwaro inyo jo Kenya. Jogo joka ng'ata chiel. Onge agenda manyalo konyo wan wacho ka manyalo konyowa mane giwuoye. Wan warito yiero mar higa mar 2027. Mago moko kuom paro ma joneno magwa ochwalonwa kokalo yore waduto te mag tudruok okinyi makawuono. Joseph wach ni mogik ka waloro twak mar okinyi makawuono mana mapiyo piyo. Erokamano Joyce. Kwa lori penjo ma jogo penjo. Mokwongo wacho ni kotu nigi role margi mar kedho ne jopiny kendo kwedo sirikal. Samo gi kwedo sirikal ok onyiso ni gin gi sirikal. Ni weche mapok odhi maginya wacho kuom sirikal matimore ka onge. Ka nitie wach mane wuoyo kaka wach mar ngima piny tek gi yuto ma jopiny odok chien gi wuoye. Mano onge richo kanyo kendo kik wane ni nitie pogruok kendo e kind chung' mar gi kotu. Mano tijgi. Namba 2, romo mar president gi migepe mopogore opogore mar od bura gi jodo asa jo Kenya kik nene in a way ni wanyayo mibadhi. Teni wang'iyo kaka wanyalo kelo bedo machiegni mondo wakony jo Kenya nikech kanyo milose od bura chike loso od bura judiciary custodian mar od bura to sirikal implement ere ka jo tiyo kanyakla mo giromo
kata gin gi separation of powers. Number dek mana mapiyo piyo matieko wacho ni kembe lor mang'eny nikech ngima tiyo Kenya ka tek. Mokwongo ok wanyal bedo ni wan kembe ma wan godo gin moa oko ma kata tax ok gichulo nikech tax mang'eny kaka jo Kenya kembe mobedo e Kenya kaka mwachako kiwegi nitiere. Kata kapo ni piny tek to gidok kuonde ma giaye. En jukumu ma jo Kenya mondo wang'i kaka wanyalo create kembe ma mekwa owuon maloso the same services mok ni wa import gimoro amora mondo mokonywa. Erokamano ahinya Joseph Owino. Rachel, wachni mogik mana mapiyo piyo e bwo nyiriri 30. Erokamano, we achak mana kama Joseph oweyo. Yes, mondo walos kembe nyaka wa ensure ni there is an environment makata jo Kenya wegi nyalo loso go kembe go. Seche miketo osuru malo kabisa, mano matiende ni kata ng'ama dwa chako yawo kambine ok bi tiyo e yo maber. To Kevin owacho gimoro to wachni kineno ka the three arms of government kaka ne gibet to I mean I stand guided, but naneno kata chair mar COG bene ne nie meeting no. Koro akia ni ento no chunge which arm of government. Emomiyo someone can easily say ni macha ne would affair nikech I don't know which arm of government COG county what is it called? County government. Yes, county government. Eno timango e bura mar three arms of government. Which position, or have we created another arm of government? Mar COG and we don't know. Ato ukatieko to nitie gima timre ma it would be unfair koka wuoye tan ng'ama miyo. En ni waseneno e kinde mokalo ka nyithindwa manyiri nega hinya. En gima adwa kwayo kendo mana with a lot of humility ni ang'e ni ngima tek kendo teka hinya to okochuno ni iyud ngima bende mayot. Kata mumbu Nyasaye mahera hinya, Nyasaye wacho nwa niya ni mana e luchi emibo chieme, ok ni e luch ng'ama chielo. Omiyo nyaki wuog oko mondi ti, mondi yud gimoro, kata mana kiuso lodi mondi ti. Omiyo akwayo nyithindwa manyiri ni yeuru mondu horu. Kani tiere kata joma no dhi tedo mana neno kaka nyako japuonj mano negi nyocha. I think that was in Migori. En gima lit ni dake ot moko ne gidage. Omiyo karacha hinya yie mondi wuog oko keni wach ni nyarawila machisa kwa bondo. Mano wacho ni kadak teka hinya to monda wuogi ko kan maiti. Erokamano ahinya Rachael Omollo kaachiel kod in Joseph Owino kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono bi wabed kod twak thuolo marwe morumo. Nyakwara Ramogi Ajwang' in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa e twak mar okinyi ma kawuono. Wakawo mana yueyo madundo gi sani. Tok yueyo to chenro mabiro en pok opogore kod nyawadwa Sharon Ong'aw. Kik idhi mabor.